Nwange lemo momake kamiti e od bura maduong' ma pacho kae. Diwach nang'o? Kapok awuoye mano, nitie wach moro ma osiepna okeyo wacho ni polis onego ti e gwenge. Adwa pogora kode matin. Ing'eni kwa improve life mar police. Wamiye pesa maber, medical cover wamiye maber. Ot be wamiye maber kamodake. Onge tiende mondo we jaode dala gi to onyalo dak gi nyithinde mo educate nyithindo maber. Ing'eni kwa wacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka ti dala gi. Mano koro kwa promote article 10 on national values. Values ma wacho ni ja Kenya nyalo tiyo kamora mora. Mano kwa promote article 27 ma wacho ni ja Kenya nyalo tiyo kamora mora, mama moro nyalo tiyo kamora mora, kijana moro nyalo tiyo kamora mora. Why improve mana life mar jogi to kotiyo Northeastern me hardship allowance. Me salary maber to nyalo tiyo kamora mora ko nyalo chuno ni nyako ti dala gi gima jo kethore Kenya ka. President Kibaki gi Prime Minister Raila Odinga nobiro gi gimoro miluongo ni community policing. Matiende ni police tiyo gi community maround. Kaseche ma gitiyo gi community mantie around to community miyo gi information. Seche ma gidhi e barasa ting'ise ni nyathi ma kama ema lae dala marach criminals kama to gini bang' kane President Uhuru kao 2013 gini nodhi okethore. Emomiyo sani government masano onego donje wach mar community policing no mondo odhi olos wachno maber. Nikech okonyo Kenya ahinya ndalogo insecurity nodhi molal kabisa nikech police ne tiyo gi community. Kadwa dhi e wach mar leaders my society ji mokwongo anyalo chako gi ineno kaka sani koro ODM tiyo gi sirikal ma UDA. Tiyudo ka MP moro ma UDA ma Mombasa ochako wacho ni unyalo wuok e sirikande. Seche moko kibet piny dhi penjo rito jogi ng'ato seche moko ng'ani omadho nyasore kosa ang'o motimore. Ang'o minyalo wacho wach makamano mi destabilize go government. To koro ing'eni leaders wagi onego bed gi discipline. A leader ko bedo gi discipline to bedo gi wisdom mar economy koro kolosa to wacho weche manyalo konyo oganda. Kiwacho ka ng'ato sani koro ing'eni Kenya okosebedo mayot ahinya. Tiyudo ka jomoko throw words ma seche moko koro kendo jako hinyo ji, pogo ji along gine ukabila, miyo ji chunji chako bedo maber. Ng'ama leader madwa build ji ka seche moko koro osebedo matek kama to koro iloso kaka ng'ama leader. Nikech leaders gi ema seche moko wacho ni dhi ugo police gi kite kata police koyudo jogo onego negi anega. Iwijo ka a leader moro wacho ni gini ni magina ok en mandas. Kisebedo ng'ama leader to kinyalo loso kamano. Wang'eyo ni magina en gima lich ahinya ma kotigo to nyalo hinyo ng'ato. To ka piny osebedo matek kama to koro idok piny iwacho ni jothurwa. Problem wan go kanye. Ang'o makelo momiyo ich wang' ng'eny momiyo ji dwa dhi e ndara dwa wang'o police. Ere kaka wanyalo yudo solution makonyowa mane mwanyalo yudo go leaders. To problem also be wan gi jothurwa gi. Jothurwa gi ong'e leaders ma reckless. To ka wang' biro sa elections ose mege 150 aeto gi elect wrong leaders e parliament. Inyalo yudo ka ng'ato kaka okeyo ma wiye ler kamano ero ok nyalo bedo elected nikech kogol siling 50 kogol 100. Koro kidhi e parliament iyudo ka jok mantie kuro gin joma onge gi discipline, moko be ok intelligent, moko be kosomo maber. Seche moko koro giwuoya kiyo social media ka kiyudo ka MP member of parliament gima poste gine be koro wore wacho ni to jogi ang'o motimore. Koro leaders wagi be nyaka wasagi ni gibe nyaka gibed gi discipline, nyaka gibed ni joma loso makelo kwe e country seche ma piny chalo kama.